Tuang'e ni ka nengo mauta oseidho malo, nengo mogo, nengo sukari, nengo kila kitu e pacho kae, nyaka nengo wuoth idho malo matamra gi nono. Koro ng'eni hola mag bengi ko nyaka gibiga gi conditions go. Gin gimbo ng'iyo interest margi ka gichiwo hola ne Kenya bo nyalo chulo gi duoko pesa go. Koro ging'iyo ni especially in terms of taxes. The government should be able to raise enough taxes mondo gibed assured ni pesa ginyalo yudo, ginyalo chulo. To kaka iwacho no, ma samoro bedo gi impact on the consumer, both in the short term and the long term. Koro gin conditions ma inyawacho ni yes, in a way, and you know, you can give and take. Konchiel Sirkal yudo pesa, no? But konchiel jopiny nyaka bende bear the consequences of conditions. We can meet conditions go, eco yud facilities go. Yeah. So gen gigma it's expected as part of the conditions. Every deal moko Sirkal moro uru moko kocha negitemo hepo conditions go. Koro these are the loans moko mag commercial loans. The commercial loans will give me conditions, give me pesa that they will pesa moko kaono. But for the World Bank and IMF, normally support margi ka gichiwo to gibo some conditions. And it's based on the assessments. Sometimes it may be right, sometimes it may be wrong. Because it's based on the experts, the expert assessment. Ma timonigi ma advice gi. Sometimes they can get it right, sometimes they can get it wrong, depending on the assessment. Yeah. To bende nitiere ponono aun kaka jalonye weche mag uchumi. Bende nitiere kaka piny Kenya nyalo tiyo kod yore mamoko